Kuku maduong' mar UDA dhi romo chieng' wuok tich juma manyien mar puodho chenro mar chako twak e kindgi kod ODM mar loso riwruok mar siasa yiero maduong' mar higa mar 2027. Jotelo mag UDA onyiso geno margi mar yudo loch maduong' e yiero mar tend piny mabiro bang' loso riwruok mar siasa kod ODM. Chris Owino leronwa wachni. Ikruok ne yiero maduong' mabiro osechako mako ng'wech bang' duond bura mar UDA lando ni kuku maduong' mar duond burano dhi romo juma manyien mar puodho chenro mar loso riwruok mar siasa kod duond bura mar ODM. Jakom UDA Cecil Mbarire oyango ni romo makamano ma idhi bag chieng' wuok tich juma manyien idhi chwe kom kod ogai margi William Ruto e kar jot maduong' ma jatend piny e buore Nairobi. The party will hold a special National Governing Council meeting on Monday, the 26th of January 2026 at 8 a.m. And the National Governing Council brings together all UDA elected leaders and nominated also who are elected specially. And this includes the governors, deputy governors, senators, members of the National Assembly, women representatives, representatives of the East Africa Legislative Assembly, and our members of the county assemblies. Romono idhi yuorie kod jotelo duto mane oyier kod otiko mar UDA kaka yo mar miyo gi thuolo mar chiwo pachgi e paro mar loso riwruok mar siasa e kind ODM kod UDA. Jatend kweth jod bura mathoth Kimani Ichung'wa onyiso geno mare ni riwruok mar ODM kod UDA dhi miyo jatend piny William Ruto loch e seche mag okinyi. Tend UDA bende ni kod geno ni weche apar madito ma ODM kod UDA ne okete kokgi e winjruok mar higa mokalo ibiro keto e tim kapok yiero mabiro ochopo. The National Governing Council shall receive a scorecard on the progress of the implementation of the government manifesto, which is the plan, the bottom-up economic transformation agenda. Number 2, they will receive a report from the National Elections Board on the party grassroots elections. 3, they will ratify the National Executive Committee resolution mandating the party leader to commence structured negotiations with the ODM party ahead of the general elections. We look forward to working with ODM even into the next elections next year. Therefore, the engagements that we have with them and the negotiations we have mandated the president to engage them on go beyond the 10-point agenda into an arrangement on how we get into the 2027 elections, forming the government that I said we are very confident, since we have a clear vision, clear agenda on what we want to implement for the people of Kenya. That is why we are confident even as we come together to brief our members in the country on where we are in implementation of the agenda or of the plan. E chenro mamoko mag miyo UDA mbi maduong' e yiero mabiro, UDA dhi nuoyo yiero mag kor gwenge e counties 42 chakre wuok tich juma manyien. Party shall conduct repeat elections in select polling centers across the 42 counties on the 7th of March 2026 for phase 3 elections and on the 28th of March. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.